Ne nitiere kod ich wang' kendo wuok oko koro ne nitiere ndara. Agwanda kapod antiere kuomi. Nabiro kanyo kendo adwa wacho ni ok chal ni osetemo ahinya. Nitie gik moko ariyo ma nyaka ing'e Joyce. Wacho gi timo opogore. Nyiso ni nitie jogo mawacho gik moko kendo nyalo wacho ni gima ber, mawach ni kaka piny ni ber, to timo to opogore. Samia Suluhu nigi shida achiel kende. Mana neno ka jowang'ni jo Tanzania nyocha owuok mowacho ni aa gini koro ok ber. Ni iwacho ni wadhi e uchaguzi kata wadhi e election kata wadhi e yiero. To jogo duto mapinge ma chama moko te omaki oter e jela. To kok oteri e jela to uringo udhi kuonde moko upondo. Ok inyal piem kendi. Aneno ka jok ma jondiko mang'eny wacho ni Samia Suluhu piem gi Samia gi Suluhu ema koro upiem go Tanzania. To nineno ka jo Tanzania for the first time jo Tanzania nowuok oko mwaneno ka demonstration nitie Dar es Salaam gi kuonde mamoko ka giwacho ni yiero mar Tanzania ok ber. Aparo ni democracy mar Tanzania odok piny e leadership kata e tend Samia Suluhu. To ma en gima rach nikech gini chalo mana ni osome e kuonde moko machalo kaka Kenya wasebedo kwagore bang' higa 5 to ji gore to ji dhi mbele ji dhi mbele to ji winjore. Koro aparo ni osomo gini Kenya to owacho ni gini en to koro mare cha odwa time mohingo kaka Kenya timo. Kenya ok mak ga opposition leaders itere e jela. En to maka to koro mako motere e jela. Ng'ato ang'ata mapingo ji timako matere e jela. Kenya wanyalo bedo gi tulo lakini opposition leaders go to pod nitie tie kanyo kendo giwacho ni wadhi e court. Mare ni to mako jogi motere e jela. Ok en gima ber ne jo Tanzania. To ka nineno jo Tanzania jok mohero kwe, jok mohero hera, jok mok pingi mang'eny ahinya, ni koro wuok, ni koro odino ndara, ni koro wang'o gik moko, kendo wacho ni gin koro ok gigo kura. Naneno ka giduoko nyaka kad gi mag chama, giduoko ma giwacho ni ah, wan koro ok wadwa kata bedo e chama ni. Nyiso ni democracy ma Tanzania odok e piny moloyo president moro amora mosebedo Tanzania e telo mar Samia Suluhu. To mano ok en gima ber ahinya nikech wan be nyocha wahero jo Tanzania. To ahinya ahinya nyocha giyanyo jo Kenya nyocha giyanyo jo Kenya to nyocha giwachonwa weche malich kane jo Gen Z ne odhi e street ma giwacho ni wan jok ma wan tabia mbaya wapuonjo ji gik maricho. Jo activists wa nodhi Tanzania kuro mamoko omaki motimnegi timbe moko maricho. Wang'eyo mano. Moko be noriembi. To koro ka gin ema kendo gichako timo gigi to kare koro ne gimako activists wa nang'o? Ne giriembo activists wa nang'o? Nyiso ni tend Samia Suluhu ok ber. To kok ober mano emomiyo jogi nowuok modhi e odhi e ndara mondo ging'any. To kochakore kama ok apar ka dhi bedo maber ne ahinya nikech pod en gi nafas mar higa 5 to gigi chakore ga mana matin. Kenya ne demonstration kata dhi e ndara nochakore mana matin to odhi adhiya to obedo maduong' ma koro inwang'o ka tich tek malich ne jatelo. An dakwayo Samia Suluhu ni ka de bed maber to domiyo jo Tanzania nafas mar go kura giduto kendo domiyo jogo madwaro bedo president e Tanzania nafas mondo gin be gibed e ballot ok ni en kende gi jogo ma giketo kanyo. Mano ema miyo aneno gimoro otimore ka Joyce ni democracy mar East Africa dok piny. To gidok piny nikech ging'iyo kaka Kenya chal to giparo gi Kenya gi Uganda to giparo ni ginyalo timo mano. Ma nok owinjore otimre e Tanzania. Nyaka ne pod wabed gi piny ma pod ji nyalo wacho ni election East Africa itimo maber. Kenya ting'uru socks u malo, Uganda keturu socks u malo. To koro ka Uganda emotime Tanzania ma koro dwa time marach moloyo waduto to koro ma en tich mane? Ma neno mana ka we are going back. Wadok mana piny kuonde mane wachake democracy mwawache democracy. Nyiso ni ji we chike ma govern the country kaeto koro gidwa bedo gi chikegi mondo gibed e telo gi uongozi mbaya. Uongozi mbaya ni ema miyo ng'ato